Jwang' kendo en mor mara ni pod ikete kar kae. Chenro ni mara mbaka oromo ka wadhi ka nyime kod chenro mopogore opogore. Ote ma bende uoronwa kar kae. Kennedy Otieno wacho ni oluwo chenro ka entiere Nyabisawa. Jack Jawirianda wacho ni osedonjo nenwa ka entiere Warianda Beach. Erokamano ahinya wuod Obambo wacho ni ero en be oluwo chenro. Wacho ni iko iko ji to iko ji to chuno. Aya, ang'iyora ne orni kendo wawinje e yo makare. Nitie ote kae ma oor kane city manager ma Kisumu wacho ni Cleo ma ote ne Abala Wanga. Owacho ni owuoyo Abala Wanga wuoyo kama ok jatelo. Nitiere nyithindwa mang'eny maonge kama gidhiye kata deikgie. To sani dhano tho machuno ni nyaka ikgi e kaburini. Dhano duto ok romre. Wawinji makare ka ntiere ka kod Samson Okalo Riga wuod Kano Ugwe School mano Dada Violet mano ote mare mondiko mbui mar Facebook kanyo erokamano ahinya. Melvin Akinyi to penjo ni anto ibiro ika kanye? Aya, mano penjo moketo kar kanyo. Nitie penjo mara Injinia Lazaro Kanyambok mawacho ka ni Cleophas parne joma dongo go ni sirkal odeko kod manyo new cemetery. Lang'ata nosego milome ni opong' long time ago mana diere Moi regime. Koro sirkand barwa bar mar Raila kod Kibaki notemo purchase land Mavoko County, Mavoko Machakos County to ne ogore lwanda nikech mibadhi. Sirkal nyaka bed kod ever alert physical planners. Oganda jo Islam medore kendo mano nyaka sirkal wacho nyaka plan ahead kod kuonde iko. En Engineer Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamagujo Kanyada East erokamano ahinya. Irene Onyango bende nitiere kar kanyo penjo machal gi mokalo ka ni gin to ibiro ik gi kure. Mano kama nitiere kar ka iwacho ni igo kwano mana gi jok ma pod ngima sani. Mano e mbaka ma igoyo sama walose ni. Depo ni mae gima timore Lang'ata en rem mar sirkende machon ema sani chak duogo. To sirkal ma sani otim nade mondo mi ogeng'e kose ma gisechako? Rem ma waneno kawuono ni ok en aena rem nikech ni dhano nyuolore mang'eny ni population medre kata rapid urbanization dhano oa e gwenge moko to biro Nairobi. Gima timre sani en nikech dhano nigi gima waluongo ni gombo mang'eny mar yako lope. King'iyo Lang'ata Cemetery kata kaburi mar Lang'ata no, adjacent to it en estate maduong'. To estate ni nogole, lobni nokaw kuom kaburi ma koro sani ni osepong'ni. To jogo manokawe bouse, pod gin, thothgi pod ni mana e sirkandni. Estates oger kanyo madongo, kuonde mane gin part of Ngong Forest was carved off. Jopesa gi jokwoyo odhi ogero udi ma gin ok ne ging'e ni nitie jogo anyuola moro kata generation moro ma boywak ni koro gionge kuma ginyalo ike jowetegi. To guma nyaka wang'i ba wa preach kabisa en ni nyaka wabed gi jotelo be man gi integrity. Seche ma wawacho integrity wadwa mondo wang'i jotelo manyalo rito mwandu piny nikech lopegi gin public assets. To ka ng'ato omi thuolo mar bedo jatelo mar ng'iyo migawono, to migawono be nigi mwandu. Nyaka ong'i ni mwandu mar japiny, nikech gigo gin mag sirikal, mwandu mar japiny oriti. Dine orit lobni maber, kawuono dok waywagi kata kawuono de onge muodo lak ni onge kuma dhano inyalo ikie. And mar ariyo kawuoyo e gini, weche mag lowo pile ka pile iwacho ni magi weche makelo midhiero nikech gikelo mirima moro. Gima inyalo tim mokwongo pod I insist. Sirikal, msungu wacho ni government is a bureaucratic institution. En bureaucratic nikech en gi characters moko ma mamiyo iluonge ni sirikal. To achiel kuom gigo en government believes in documentation. To ka sirikal oketo yie e documentation, sirikal be oketo yie e communication. Wa document, wadogare chien wang'e ni eke jogi ma gin responsible e lal mar pesa. To be jo Nairobi be ne giyudo justice ndalo manomak gakuogi ni jogi be giserve term gi. To kapo ni nitie jok moko be manodong' nikech marehemu Gakuo gin achiel kuom jogo manotimo ang'o manobedo implicated e weche mag Lang'ata Cemetery land saga. Kata mana minister wa ma kawuono CS mag Foreign Affairs gin achiel kuom jogo manotaj marach. Koro nyaka wadog ba wapenjre niya, dibed ni kinde cha notiyo gi ofise e yo moro magalagala emomiyo nok odhi e mbele doho koso ang'a notimre nikech wachni osiko wawache pile ka pile ka ji dhi e campaign but ok onego obed abeda ni iwache seche mag campaign. Apa ni koro mae seche maber monego bed ni waluongo go wuod Mudavadi to wada dhoge to wapenje ang'o ming'eyo gini dibed ni kumoro nitiyo gi power ni emomiyo jomoko noyudo ratiro to jomoko ok oyudo ratiro emomiyo in pod inyalo wuotho e ndara maonge ng'at ma chandi nikech mano e kaka koro wachako build accountability wa, to wa build institutions manyalo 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 hold our leaders to account. Erokamano ahinya. Ada ati gi thuoloni.